Machiegni kendo Nyakaramogi wadwa dok e gwenge ma Kilifi kama midhiero mar jadolo Mackenzie osemako dho oganda mokalo e bwo thuolo ma juma achiel mokalo. Adwa ni mondo wang'i ane mago mosetimore nyaka ne wach makama chakre. Ngeso tarik 22 dwe mar Ang'wen higani, apisas mag obila ne ogolo bur ringre ji 14 Shakahola. Kwan mar ringre manoyudi koro noidho 21 kaeto bang'ero kano tarik Jumapil tarik 23 dwe mar Ang'wen higani, ringre mamoko 18 bende noyudi ka kwan ringre duto koro nochopo 39. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki bende noyango timno kaka nek mag oganda. Ka wachako wadhi mbele kanyo, wachako wayudo ni kanochopo Jumapil tarik 23 dwe ni Kindiki nogolo chik ni omeda apisas mondo ringre nikech koro nigolo ringre kidhi tim nonro mar yango kama dine bed ni giaye kata gima dine kel tho magi. Wuok tich tarik 24 dwe mar Ang'wen, jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni joma chalo kod Mackenzie matiyo kod lamo e wuondo jopiny gin jonjore kendo gin jok mowinjore bed ni mane jela. Ringre ji 11 mamoko nochako gol e liete e bunge ma Shakahola kuno, kaeto bang'e nero chieng' tich ariyo kanochopo tich ariyo mano tarik 24 dwe mar Ang'wen, kwan mar ringre mosegol nochopo 73. Kaeto bang'e Red Cross Society bendo yago ni giseyudo lipode ni ji maromo 112 molal kendo imanyo ganyuolagi. Bang'e noero bende kanochopo chieng' wuok tich tarik 25 no, ringre ji 10 mamoko nochako ni yudo ko igi moko ike liete mathany thany. Kwan mar ringre duto moseyudi koro nochopo 83. Mano kanochopo wuok tich. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki bende noyango timno kaka nek mar oganda. Kanochopo chieng' wuok tich bende tarik 25 no, ringre mamoko 6 bende noyudi e seche mag odhiambo ka kwan ringre gi duto koro nochopo 89. Ka Kindiki bende noyango lowo eka 800 e bunge ma Shakahola kaka kar masira. Inyalo paro ni gimotimore malich kamano kanyo koro yangi kaka kar masira. Eka tarik 26 dwe mar Ang'wen, onge donjo e bungu ma Shakahola chakre tarik 26 dwe mar Ang'wen. Mano koro piny owacho nogolo chik ni onge donjo kaluwore gi weche mag arita. Nokum wuoth e alwora ma Shakahola bende kind sa 12 odhiambo nyaka sa 12 okinyi. Maeri ne biro kaluwore gi bedo ni oganda mathoth ma jogi nolal samoro ne nyalo dwaro dhi ni mondo mi omany jogi kata tim moro amora. Omiyo piny owacho nokumo wach mar donje bungego kendo wach mar wuoth e alworano. Kum mar wuoth dhi betie kuom thuolo mar ndalo 30. Tarik 26 dwe mar Ang'wen no, obila notamo ji monywako nyaka jofwamb weche donje bunge ma Shakahola maonge rusa. Rombo oganda e alwora ma Shakahola bende nokum. Maeri nitiere gimomiyo obila timoga kamano kapo ni nitie weche manyalo rocho weche mag arita kwe. Wuok tich no tarik 26 dwe mar Ang'wen, ringre mamoko 6 nochako yudi. Kwan ringre manoyudi go duto koro nochopo 95. Apisi mar ogai mar jomin buche bende noyudo thuolo mar nochiwo thuolo mar chunjo e mwandu mar Paul Mackenzie ma ene jadolo mitudo gi thoe makamagi mag ji mathoth makoro oseyud ringre gi koiki e yor akuo. Bende wuok tich no tarik 26 dwe mar Ang'wen, ochiw namba mar tudruok ma kapo ni nitie ng'ati molalo king'eyo kamoro chich ni nolal kanyo kata no nyalo bedo ni nodhi oriwore gi kanisa no, to inyalo tudori kod piny owacho e namba 011 29 66 857. Kaeto menyo kod kunyo mar nonro makamano bende pod dhi nyime e gwengego. Wuok tich tarik 27 dwe mar Ang'wen, bero mar nono ringre ochakore Malindi. Bero no ochakore kawuono mana kaka jafwambo maro Francis Mtalaki osewachonwa ni nitiere bero mabendo telne kod jabero maduong' mar piny owacho Johansen Oduor. Ringre duto moseyudi nyaka okinyi ma kawuono ochung'e 98. Thoth joma otho gin nyithindo. Inyalo paro ni ne gin joma ninyiso ni mondo ri kech ka girito Ruoth Yesu. Kaeto piny owacho bendo chako hocho ne nyithindo ma oseresi.
uneno ka jatend migao mochung' e weche makamago Bore owacho ni nyithindo makamagi ibiro ho kendo ibiro teri e kar rito nyithindo moyiedhi mar ji giwegi. Nyithindogo ibiro duoki e sikul bang' leo dhi e sikul kuom thuolo manyalo romo higni 2. Ka wadhi mbele kanyo bende, en ni wuok tich tarik 27 dwe mar Ang'wen, liekore ni ji molal nyalo romo 300. Obila mag okwach kich kod jolony medo menyo Shakahola. Par ni mano bungu ma koro donje historia gima kama chal mapok notimore e pacho ka. Ka wachak wadhi mbele ka, wayudo ni tarik 27 dwe mar Ang'wen obila osemako jokanyo 14 mano kawuono, jokanyo 14 nyaka chop kawuono mag din mar jadolo Paul Mackenzie kako luongore. Mackenzie ne odonjne dwe mokalo kendo obila pod odinone nyaka sani, kaluwore ni nonro matut bende pod dhi nyime gi kwan mar ringruok ma bende pod imedo yudi bende pod dhi nyime e gwenge mopogore opogore e alworano. Wacho ni obila osemako jokanyo 14 mag din mar Paul Mackenzie. Wadhi alwora ma Keroka e tong' mar counties ma